tanks, moko nitiere gi taps, to nyithindo modha koa kanyo. Samoro nyathi ong'iyo gi pi mochwake dala. Sani aparo ni nitiere gimoro miluongo ni CSR moa kuom companies mopogore opogore mantiere communities. To gima ber ni yani wanyalo tudre nadi gi communities mantiere environment mantiere machiegni aluora kama skunde nitiere. To wapenjo ni wanyalo konyre nadi. Kaen company mauso pi to nyalo supply ne nyithindo pi nadi. To kaen company mar oduma ginyalo konyowa nadi mondo wakan oduma kaka jopuonje. Wakan oduma ma nyithindo nyalo chamo kata kaen bit by bit. So gima okane ni nyithindo nego bed ni tho e school ne wach chiemo. Communities mondo bed involved. Nikech kumoae kaka jo Africa ni yani one give the Ubuntu spirit. To Ubuntu spirit ni yani gima in an be an dongi mondo wakonyre wamakre kanyachiel mondo wakonyre. And nikech gimoro ntiere ni yani okwanyal bet ni watimo gimoro anwoya to wa expect different results.